Chiegni ma en chenro mano mar piny abro bedo kata TWAK e chenro mar piny kinde thuolo mar saa 1:30 ma odong. Okiny ma kawuono ang'e ni tarik to podi nikech chieng' tarik 20 en odiechieng' ma kawuono. Kata kamano chieng' tarik 25 mano mar dwe mar adek higa ka higa piny ngima jadhialo tuo mano mar obuongo mong'ere kaka cerebral palsy. Omiyo kiny ma kawuono nyaka romga jwang' thor wachwa kinene wang' jowi mari wadwa chiwo puonj ewi ng'ola mano mar obuongo mabende gi dho ngere dendo kaka cerebral palsy kata mana CP. Okiny ma kawuono nyaka romga jwang' po nono ni intiere gi nyathi kata ing'e nyathi mantiere koda tuo mano mar CP. Mai thuolo mabende ni winjo chenro makama nikech antiere kod jolony, antiere ka gi jarit jotuo mago mag cerebral palsy kanyakla kod jalony e rio fuonde mago mag nyithindo mabende iyudo kod ng'ol makamano. Pono intiere kod ote mora mora ioronwa lai mago ote machuok rede ka 600 mbui mag oganda mano moriwo Facebook, X gi YouTube wabiro ni achiel kachiel. Ayudo thuolo mano mar bedo gi Maureen Awino ma en jarit jotuo owuok e riwruok mar Kids Warriors Organization. Maureen, inyalo muna moso oganda okiny makawuono. Amoso ni rotopaki. Erokamano ahinya kendo machiegni. Erokamano. Seth Wasonga Odhiambo bende oriwore kodwa en jalony e rio fuonde mago mag nyithindo. Seth, thuolo mari bende mar moso oganda. Aure uru nyikwara mogi. Erokamano ahinya. Maureen achak mana kodi wang'e ni chieng' tarik 25 mano mar dwe mar adek higa ka higa piny ngima jadhialo jogo eko ma bende yudo kod ng'ol mar obuongo kata CP. Mana kinyalo benda nyiso oganda nikech ang'eno kiny ma kawuono ng'at nyalo neno ranyisi mantiere tokwa en ranyisi mar alum. Nang'o mini tiyo kod ranyisi mar alum mane tuo mar CP? Okay, itiyo gi ranyisi mar alum newach ranyisi no nyiso ralum tiende ni ya kaka wache gi dhulu. Ralum no wacho en kaka chiwo geno chiwo geno kuom ng'ato kuom janyuol ka janyuol madebed ni nigi nyathi manigi cerebral palsy. Nikech samoro oganda samoro kaka cerebral palsy samoro kaka timo nyithindo. Aparo ni Seth wachak gi mano kaka nyithindo symptoms ranyisi mag nyithindo mantiere kod tuo kata mana ng'ol mar obuongo. Okay, nyithindo man gi ng'ol mar obuongo gin gi ranyisi kaka fuondo bedo matek, miwacho ni spasticity in dho ngere, kata fuon obedo ma yomyom ama flaccidity in gi dho ngere. Kuna milestone delays kama koso mondo gibed gi ngima ma oriere ma kichopo at particular stage ndiye okay dholuo tek. Ijano na wacho ramna gi dho ngere kiwacho ramna ni nyithindo nikech wang'e ni nyithindo konyuol nitie milestones mago okenge ma bende gigoyo ka bende gidongo. Wang'e ni pogo higa chakre dwe 1 nyaka 3 chakre dwe 3 nyaka 6 gi mamoko. Koro nikech ng'ato nyalo penjo kiny ma kawuono to nyathi mantiere kod tuo mano mar cerebral palsy en nyathi machal nade nikech wang'e ni wantiere kod ng'ol mopogore opogore ahinya ma bende mako nyithindo. So iyudo ka nyathi ma nigi cerebral palsy kata ng'ol mar obuongo kochopo dweche 3 iyudo ka poko oting'o ng'ute. Kochopo dweche 4 iyudo ka poko obedo piny. Dweche 4 to 6 owinjore nyathi bedo piny, iyudo ka poko obedo piny. Dweche 6 to 9 iyudo ka nyathi nyalo chung' konindo to sitting iyudo ka poko otimo kamano. Higa 1 iyudo ka nyathi poko wuoyo. Koro en gi deko e ngimane. Yes. Manyiso ni en gi deko kaka odongo kipimo kata mana gi nyithindo wetege ma bende onyuol godo. Mano ber kwa yango makamagi nikech wang'e ni kiny ma kawuono mar mondo mi kik wakel chochni nikech wang'e ni nitiere kod ng'ol, nyithindo nitiere kod ng'ol mago mopogore opogore. Wang'e ni nitiere autism magi bende pod gin tuoche ma bende mako obuongo. Bende kachako mana kod Sharon bende wang'e ni okiny ma kawuono in jal ma bende wuok e riwruok ma bende asinyisi nyaka warom gi jwang' mano riwruok ma bende osebedo ka rito
jotuo mantiere kod cerebral palsy. Kendo mano nyiso matut kotenre kod riwruogu mano mar Neuro Kids Warriors Organization. Ang'o mutimo? Riwruogwa wakonyo ni achan be an gi nyathi mong'ol lakini mara ok en cerebral palsy but wakonyo jonyuol manigi tuo ma nyithindgi nigi tuo mar obuongo. Koro wakonyogi e yore mar watwak kodgi, wawuoyo kodgi achiel kachiel mondo miyo kik gibed discouraged. Ging'e ni ok gin kendgi e resni, waduto wantiere kanyakla, wawuotho kamoro achiel. Koro wajakonyogi e Pampers, naching'e ni ma gima nyaka nyathi ti gi Pampers. Koro ma gima nyaka yath nyaka tire kanyo, to seche moko sirikal be gologa weche kaka timo therapy gi gimoro amora. Koro ing'e ni kar therapy kanyo sirikal ok debi ka ng'iso achiel kachiel ni watimo therapy. Koro sirikal chuno ni kadho through the DPOs mondo mi ong'isgi ni DPOs ng'isa ni jogu ni nitie free therapies mondo mi gibi kama kamae kata miwa jok makama mondo wachak godo. Koro wan kod sirikal achiel kachiel mondo gikonywa kaka wan be wanyalo konyo jonyuol go. Nikech ang'e ni jonyuol mantiere kod nyithindo mantiere kod ngul mopogore opogore, ang'e ni achiedh nade mopogore opogore gisebedo ka gikadhe. Kiloso kotenre kod therapy, ang'e ni Seth biro bedo ka nyiso mathoth kotenre kod therapy nikech gin ma gisebedo ka girieyo nyithindo kata mana funde mag nyithindo makamano. En maneno kiny makawuono ang'e ni nitiere moko kuom jonyuol ma bende neno chenro makama ma samoro nyathini nyalo bedo kata mana gi CP. To nyathini ka nitiere gi CP, wantiere gi jonyuol ma poko oyie, poko gi accept ni ma en condition ma ben nyathina nitiere godo. Lakini wach makamano ndi nyisi jonyuol go e yo machal nade nikech jomoko neno ni ma chira. Ma ok chira. Ok chira, ang'e ni biro ga inyalo ng'isi te lakini daher jiwo gi niya the moment ibro yie ni nyathina nigi tuo makamae, acceptance ema bro miyo mijing'o mondo miyo ing'e kaka idhi rito nyathini. Tineno kitamori imiyo milestone mar nyathini pod dhi piny, timiyo kata nyathini self esteem ni as much as en gi tuo cha to okidwa accept cha ok bi konyi. Koro an daher nyisgi niya ang'e ni wuoth bor, wawacho ga ni wuoth pod odong' marom nade. Koro wuoth bor to ok en wuoth ma iye yot. En wuoth en wuodh ndara na safari ng'e ni kiaga ni adhi chopo saa adi. Koro daher jiwo gi niya gibed abeda gi thuon gi ma gin go no, gibed abeda thuon kuom nyithindgi go to giyie. Once iseyie ok ibi neno ka en wach matek ahinya kuomi. To kopo ni tamori wach ni inyi molo gimoro amora. Aparo ni wach mangima Maureen nikech wacho ni ka thieth mar mondo mi nyathi oyud thieth makare nyaka janyuol ma yie o accept ni nyathina nitiere kod condition makama, nitiere kod ng'ol makama. Nikech janyuol ma dhi kawo nyathi to tero kata mana ir daktari, tero kata mana ir jalony mano mochung' ne weche mag riecho. Ang'e ni biro bedo kinyiso mathoth kaka janyuol nyalo kelo nyithindo makama kata mana nyithindo makama wuono usebedo kata mana kuyudo kanye. Kata kamano Seth akili twak makama, in kaka jarwecho nyiso mathoth gin yore ma bende utimo ne nyithindo makamagi to urwayo nyithindo chakre dweche adi gi makamago. Okay, nyithindo monyuol gi ng'ol mar obuongo iyudo ka wachako kodgi chieng' monyuol gi no. Nikech chieng' monyuol gi no iyudo ka moko ok nyal dhoth nikech giwuok ka gijony, ok ginyal dhoth. Koro ichako kodgi stimulate the reflexes mondo mi gidhodhi, mondo mi giendelea gi maisha. Lakini therapy dhi gi okang' ma nyathi osekawo. Kopo ni en nyathi ma jadweche 3, watiyo mondo wawak on the head control. Koro watimo ne therapy but the focus to head control mondo oyud odhi maber gokenge mowinjore odhi. Nikech Seth kiwacho ni ichako rwa nyathi chieng' monyuole no, mano ke ja ndalo achiel. Ere kaka ng'ato nikech ginero ma bin na penjo ni kata mna mar mondo mi ng'ato yang ni nyathi nitiere kod cerebral palsy. Ing'iyo ka ng'ato nitie higni adi nikech ang'e ni nyithindo bende samoro konyuol ng'ato kata mna miyo nyalo kelo ne pogruok nyalo bedo nikech nitie nyithindo moko ma giwacho ni gin lazy kata mana e dhoth. Samoro iketo ne thune e dhoge to kodhoth e yo makare. Ng'ato nyalo wacho ni to kosa
mara ni nigi cerebral palsy? Hapana, cerebral palsy en tuo machakore kaponi nyathi pok onyuol. To gi chieng' minyuole nyathi to gi tok kosenyuol nyathi. Kapok onyuol nyathi nyalo bedo gi cerebral palsy kopo min gi tiyo gi yedhe machalo kaka kong'o, kano bedo no ochamo nini omadho yedhe kaka kong'o, njaga, yedhe moko ma ji abuse e street gi. To kata some medical conditions like a very serious medical illnesses can affect nyalo ketho obwongo mar nyathi kopo ni nyathi ni e ich. Sama nyathi nyuolo, kopo nyathi obiro gi goke kata obiro gi tiende, iluongo gi dho ngere ni breech birth, iyudo ka nyathi ol ok oyue sano, koro kopo ni nyuole iyudo ka ok onyal ywak mondo lang mare oyawre, oyue maber mondo obwongo yud oxygen. Koro kanyo ma obwongo kethore. Tok kosenyuol nyathi nyalo yudo kopo nyathi caregiver ok en ng'at moro ma take nyathi serious, maybe nyathi oweyo at age mondo nyathi olwar piny, iyudo ko nyathi ogoyo obwongo ne piny kendo obwongo ne ohinyore. Kata tuoche moko kaka meningitis nyalo affect brain mar nyathi kopo ni ok othiedhe machon. I mean. Manyiso ni magi duto te nyalo geng'e. Nyathi nyalo yudo cerebral palsy bang' nyuol mare, to bende nyathi kapok onyuola bende nyalo yudo cerebral palsy. Samoro Maureen ni puonj nyikwa Ramgejwang' kotenre kod mano, kaluwore kod nyiri kata mna mine mapek, yore ma bende ginyalo ritre godo, nikech kapok onyuol nyathi winjo kanyo ka Seth wacho ni kijamadh kong'o, inena ndiwo ma bende madho, okiritri e yo makare e kinde mamoko. Mana kinyalo fuono mamoko matut ma samoro Seth dibed noweyo. Seche moko be lurega gi negligence from the doctors, from the nurses and doctors. Seche moko be ginene a prolonged labor, kasto gimako ich machon mapiyo cha under age. Be seche moko research wacho ni seche moko mago ema gima kelo, kaeto emomiyo wajiwo ga jonyuol kata wajiwo nyithindo manyiri kopo ni nisechako monyo the pills, the two pills moko mag 24 hours ka mago mag komo nyuol. Onego ni kidwa mako ich kata ing'eni mare nyiri to pusre ga, lakini king'ang'e ni opusre kamano, ichako dhi clinic machon mondo miyo ires nyathino. Na seche moko yudo kata ni nyathi achiel nigi 4 disabilities, to cerebral palsy be niye, to autism niye, to spine niye, to hydrocephalus be niye. Koro tami ni yawa nyathi achiel ni, nyathi ni winjo nang'o. Koro momiyo wajiwo ga jonyuol kabisa, kopo ni ing'eyo ni dwa nyuolo nyathi moro kata janyuol mosebedo gi nyathi ma nigi cerebral palsy, daher jiwi ni kopo ni dwaro nyathi moro, dhi e osiptal machon, dhi mondo ng'isi yore monego ni lu mondo miyo mar ariyo cha kik bi kendo gi neurodevelopment issues. Niwach timre en gima nitie kae, iyudo ni ot achiel nigi nyithindo 2 mong'ol kata nyithindo 3 mong'ol. Nitie kamano nang'o, niwach otam en ong'e ni macha ni bahati mbaya, koro moro ni dhi biro maber. Ing'eni koro okoluzo kendo mar adek ichak iyudo ni nigi shida no. Koro ing'eni koro ene matame ni yawa, koso ane ma koro gichako ni koso ane moira, koso ane mang'o, koso en chira, koso jonyuol gano timo gimoro marach emomiyo gima kama timre. Apana, en clinics. The moment iseyudo case mar cerebral palsy kata case moro amora mar nyathi mong'ol, chako chon lodhi ka juoga. Makoro dhi e clinic chon bende nyalo konyo. Dhi e clinic chon konyo matek. Kwanza ne jonyuol kata kopo ni ok inyuolo marach cha, ok inyuolo nyathi ma nigi cerebral palsy, sorry. Chak chon niwach ikomo nyuol, yedhe wagi be seche moko kethre dendwa. Koro kopo ni dwa nyuolo moro, chaka dhi clinic chon mondo miyo ikonyri gi chon, ndio tuzuie
tuzuie hii yote. To Maureen ni lieko kramna motelo kanyo ni bende mako iye machon nyalo kelo tuoche mago mag ng'ol mar obwongo. To bende sasa na jolony weche mag thieth bit wacho ni mako ich chon ema ber, samoro make modeko bende biro ga chiedh nade mopogore opogore isenjo fibroids e kind mamoko. Mano research manyocha otimre mana machiegni. Newach no ane piny Magadi koro ing'eni Magadi maseche mang'eny. Koro kochacha cerebral palsy ng'eny ahinya gi ne nyithindo from 14 15 going on. Koro ing'eni nwapenjo dakteche go ang'o miyo gima kamae tek kamae niwach magi nyithindo. Kineno gi to gin nyithindo ok gin kata mbesewa watim nang'o to gin ginyisowa ni ama prolonged labor to gimako ich machon. Na seche mamako ich machon chande seche ma labor cha obiro ng'eni cervix pok oyawre maber. Koro do nyathi dhi wuok kaka dwani ne wacho nyathi dhi wuok ka nigi toke tema koro odhi muonyo pigcha matame kaka oxygen bedi. Mana amniotic fluid. Mano bende madoni walose nikech samoro kaka miyo mapek oseritore osebedo kodhi e clinic makare bendo kosebedo kramna kotiyo kod iwacho ni risk factors moka kandawa samoro ndiwe kinde mamoko to kodhi konyore kacha. To koro daktari mabende konye e kinde mabende koro konyore emineno ka koro samoro kelo ne achiedh nade makamagi negligence. Mago walose ndiki samoro ntiere jonyuol moko ma en osebedo koritore mana makare e kind thuolo mar dweche 9 to koro kosenyuolo nyathi bang' thuolo kata mana mar hach kata mana ni dweche 3 kisewacho nyathi ok dongo mare ok bede yo makare. Samoro Seth ing'ise kama nyikwara mgejwang negligence mag lakteche gi bede yo machal nade. Okay, negligence mag dakteche iyudo ka samoro nyathi duong' for nyuol iluongo ni large for gestation. So mondo miyo o advise mama odhi operations iyudo ka pod odhi mbele gi nyuolo nyathi natural birth. Koro iyudo ka nyathi wuok kojony ma oyud cerebral palsy. Samoro bende iyudo ka nyathi dhi e clinic, mama dhi e clinics gi nyathi to nyathi umbilical cord onwalo ng'ute. To iyudo ka dakteche moko ok olony e neno gigo mapiyo piyo mondo okony mama ni onyuol kata kapok sani ochopo mondo okony nyathi ni kik bed gi cerebral palsy to go oling' aling'a. Koro mano iyudo ka one of the negligence ma dakteche timo. Bende kotenre kod mano nikech nitiere moko ma bende nyalo ringo do piyo wacho ni emergency ma bende nyalo kata na timne mama biro wacho kata na umbilical cord onwalo wi kata na nyathi gin mago issues mago motenre koda wacho ni emergency donge kata kamana geno mar nyakoro ngejwang ni sewinjo ginero ma bende ng'ol mar obwongo nitiere nikech bende ngende ng'ol mar obwongo samoro ng'at nyalo wacho ni autism gini bende nitiere group achiel mano mar ng'ol mar obwongo en mano dochi makawuono nwatwa kotenre kod mano mong'ere kaka cerebral palsy mano mar mondo mi wabed gi ng'eyo nikech dwe mar 3 chieng' tarik 25 piny ngima jahingo tuone kendo mar kedo kode wapuonjre kaka jonyuola kaka nyalo kedo kode mano mar duoko chien kwana mago mag nyithindo minyuolo kod ng'ol mar obwongo. Nacho ni kintiere gi ote mora sani kinde manego bed ni yore ote makamaga biro bedo kakao gi pono ni ng'e miyo masa moro ntiere kod nyathi mantiere kod ng'ol mar obwongo ma e thuolo manego bed ni yore ote mano makamani kichantiere kod Maureen Sharon ma en jarit jotuo kanyakla kod Seth Wasonga jalony e weche mag riyo fuonde. Maureen achakodi rito jotuo na penye ni jotuo makamagi ok wadalung ni jotuo ahinya nikech ok gin jotuo donge osebedo kata mana kurito gi ugologi kanye kaka Neuro Kids Warriors Organization. Sana seche moko wuotho ga e dot ka dot. Ing'eni kawi nitie ng'at ma wacho ni ano kagol ji pod pando nyithinde ot. Koro seche moko watimo campaign door to door campaign. Koro nene yudo kasto nebni wabe wawe osibtende ma koponi nitie mama ma nitiere gi nyathi mani gi search challenge gigochonwa. Koro iyudo ni utimo door to door campaign. Koro jirani ng'isi ni karaka to onge go lakini nyocha neno min ng'ane niga gi nyathi to kogolo oko. Koro umanyo yo maber mondo mi udhi wuo kodgi kaso wan nyaka gi page marwa ma ng'ato nyalo dhi to luwo to ineno gik mwatimo like koro kaka kidwaro pampers kata kidwaro kama dinyiewe yath mar epilepsy
after that kuna convulsions koro kidwaro kama dinyewe yath mabet berbere koro mwang'isi ni dhi hospital makamae kata tim kama koro ing'eni jonyuol manyowa through the group kaso through the advocacy miyo jonyuol manyowa ahinya tunge ga gi rombe ma samoro luongo ji kata mana wacho ni sensitization luongo jopiny mar mondo mi los kodgi waluongo ga to wawuoyo to koro ineno kata CHVs wawuoyo gi CHVs nach gine magintere community kachacha to gine maginyalo nyisowa kaka piny dhi nach gine wang'wa ir sirikal kachacha koro ing'eni ka giyudo motamo wang'gi koro ginyiso ni un ne jonyuol manigi nyithindo gi biuru jiwnwa 2 kata 3 moko wayudo ka to kwa neno ka ging'eny ahinya koro watimo sensitization waluongo gi te to wamanyo gima dwa ng'is gima ber ok ni ati gibiro giwinjowa kamano nono wamanyo kata ka en pampers to chieng'no wawuoyo kodgi kaso ka giwuok kanyo to wamiyo gi pampers mondo miyo giwinj ni kata ka nigi luongo giwuoyo kodwa gijiwowa kamae to wamedo gocho negi sa ka sa wang'i diapers opogore achiel kuomgi ema bende luongo kanyo mana ni samoro bende nyalo bedo gi akwede nikech kuom ranyisi kwacho ni Maureen odhi e dhot ka dhot penjo mane mudwa penjo kata mana janyuola in gi nyathi bang'e ung'isi ni an gi nyathi bang'e to koro en penjo mane nikech wang'i ni akwede bende osebedo mano mong'ere gi dho ngere kaka stigma jonyuol samoro pando nyithindo makamagi ok odwar kata ni jirani ng'e ni nyathina nitiere kod achiedh nade makama mano to timre ga stigma nitie kamoro amora ok en kata ni jonyuolwa gi stigma nitie nyaka e skul kuonde ma nyithindwa gi some koro gima watemoga wawuoyo ga gi jaduong' gweng' mondo mi wadhi kachacha jaduong' gweng' gi CHVs bedo ga kosewuoyo kodgi koro kosewuoyo kodgi ting'eni koro jirani kaka wawacho ga ni tusifiche koro iyudo ka jirani wacho ni ng'ane nawinjo ni jok makama biro kama diher mondo miyo ichopi kaso wachako oro CHVs nach ing'eni duong' od ng'ato kamano ng'ato de wang'i kata gi pi maliet nach gik mogo through oneno mana ka gima maybe biro nyere nikech samoro yudo kata mana ot maonge kata mana gi nyathi samoro miyo wuoro osebedo ka temo kata mana mar manyo nyathi wang'e ni bende nitiere gi issues mag infertility in kidhe duong' odhot oyawre nyinge Maureen in gi nyathi koso kutim kamano okwatim kamano emomiyo iwinjo ka mokwongo nakoni ni watiyo gi CHVs CHVs ndalo polio ndalang'o gine magiwuotho koro nitie alama moro magiketo ga e dhot ka dhot koro kanyo ibiro ng'e ni ka onge nyathi ka nigi nyathi mong'ol nitie atia alama moro ma kwaneno to ang'e ni ka nitie nyathi mong'ol ka nitie kama ka nitie kama koro CHVs go makendo wachako waluongo wapenjo gi ni yawa kama koro osechopo kamae watimo nang'o gin ji adi area ni nigi ji adi ka gin kaka wawach ni kaka Kibira kata Kayole ing'eni koro community services ber koro ineno iluongo gi utimo sensitization make sure ni chieng' utimo sensitization ni mondo mi kik owuok wacho ni bende giwewe onge gima ginyisa maber nyaka imany gimoro madhi nyiso ni yawa nadhi gima kamae ayudo chiemo ayudo pampers at least ang'eni nitie jok ma apart from an bete ot cha nitie jok ma konyowa ahinya kaso stigma be wa fight ga stigma through talking ing'eni seche mimoke e ot cha kaka janyuol ma to daher ji odi ahinya seche mi ine ot kacha in kendi ok onego ni bed kendi kamano kopo ni ing'eni in gi nyathi machal kamano to stigma thagi kit ngimani sometimes kise accept kaka nawache mokwongo cha onego ni accept mokwongo yud osiepni ma in go machiegni wuo kode kata joodu ma un go machiegni seche mine ni wuo kode kaka gik madhi mbele kuom nyathini chande seche go emiyudo jiwruok moro nach ang' nujiwi ok binyisi ni mano wewe otho mana ka en ng'ama jajuok lakini ng'ama ber ok ding'isi ni wewe mondo nyathi otho nyako mi mijing'o moro miyinji ni ka to ng'ane ojiwa kasto man janyuol be kopo ni nyathi ni higa achiel man janyuol mosebede wuothno ka nyathine kata ka nigi higni 5 to kendo ma nyathine nigi higni 10 kata gi 20 kanyo koro ing'e ni seche muyudri in that circle ujiworu
gima udhi wuok kanya ahinya ok udhi wacho moshene udhi jiworu ni yawa aneno gima kama ka chal gi nyathina ing'eni mano nyathi ma jahigni achiel obro nyisi ni nyathina ka jahigni achiel ne timre kamano mane en sawa kaso jahigni ariyo cha ing'eni bro wacho ni nyathina milestone ne sani ochopo kama jahigni 5 cha dhi jiwe kendo seche ma jahigni 5 ni be ochopo gi mare jahigni 10 cha dhi jiwe jahigni 20 cha be dhi jiwe ineno imanyo gi age jonyuol manigi age nini difference mondo mnyukunyi wuodhni to kopo ni manyo ni nyathina jahigni achiel yes udhi konyoru but ok udhi konyru e yo makare nikech achiedhe nade bende gikadhe samoro bende kia nikech uno kun gi nyithindo makamano milestone poda pok ochwalore mang'eny donge ang'eni dhi bedo kiloso kotende kod mano nikech mano apani kuku mar wach makamano jonyuol ma samoro nitiere gi nyithindo mantiere kod ng'ol jip kaka ginyalo yudo kuom jonyuol wetegi nikech wacho ni ka in janyuola to in man gi nyathi mantiere kod ng'ol unyalo oloru paro mari nobedo kama be nochal gi marane kamano ibiro bedo kilero no kodhi nyime gi chenro makama kendo bende ibiro bedo kinyiso ni kwaram gi jong ni bang' kusedo nyithindo makama gi jonyuol magi upuonjo kotenre kodang'o donge Seth kik wawe yie mbaka makama oko kaluwore koda kaka usebedo ka urwayo nyithindo makamagi ting'eni rucho makama nitiere kod therapies mopogore opogore nikech geno mara ni kata mana cerebral palsy bende nitiere kod types mopogore opogore donge kilose kotenre kod types bang'e inyiso therapies mopogore opogore ma bende utimo. Okay, cerebral palsy nigi types mopogore opogore iyudo ka depend gi part of brain ma obedo damage. Type mokwongo en iluongo ni spastic cerebral palsy. Spastic cerebral palsy yudo ka motor part of the brain emobedo damage during birth. Oyudo injury during birth. Yudo koro ka nyathi fundine otek kitemo rieyo fundine yudo ka otek nyathi ma tek yani ojing tititi. Then type mar ariyo yudo ni flaccid. Flaccid asewacho kwan wachako flaccid yudo ka nyathi en fundine yom onge kata gi muya mar ting'o bade malo kata rieyo tiendene koro en nyathi man kanyo en flat. To moro iyudo ka sani yudo ka nyathi nigi flaccid yani nyathi en gi fundi mayom bang' seche moko iyudo ka nyathi nigi fundi motek ama spasticity mano iluongo ni athetoid mano biro after bang' ka tuo mar obuongo mako nyathi kaka jaundice mostly ka nyathi onyuol gi low birth weight yudo ka jaundice mako gi piyo kata nyathi mostly nakwanga nini gaja koro nyathi onyuol kapok ndalo ni ochopo iyudo ka tuo mar jaundice ni mako gi kata kopo ni en low birth weight nyathi monyuol ka gi kilo mathis ne 2 yudo ka jaundice ni yellow mar skin cha mako gi koro kopo ni yellow mar skin no oko thiedh maber oko thiedh e time iyudo ka nyathini bedo gi tuo mar athetoid cerebral palsy mostly koro mago gin yore ma bende koro ng'ol ma kama biro go nitie moro kapok inyiso kama therapies ma bende chiwo miwacho ni injury during birth ma en ka nyathi hinyore e kinde nyuol mare magi injuries kata mana hinyruok machal nade sama nyathi inyuolo iyudo ka oyudo koduong' ok onyal kalo kar nyuol koro iyudo ka ok oyue koro mano iyudo ka kopo ni ok oyueyo to brain ne bedo injured mano hewa ok chopi muyo ok chope obwongo koro iyudo ka nyathi oyudo injury to the particular part of brain to moko bende iyudo ka nyathi ogore piny seche minyuole mama ok en ng'at mosebedo experience maybe en mama mokwongo manyuol first time mothers manyuol yudo ka sane mowinjore obedo position onyuol yudo kochung' odhi e cho nyathi owuok ogo wiye piny mano iwacho ni trauma mostly first time mother yudo ka because nikech ok gibedo gi experience mag nyuol girito nyathi donge girito nyathi
Aya, koro nyiso kotendre kod therapy zero, koro wasewinjo types mago mopogore opogore ma bende nyathi nyalo yudo godo cerebral palsy. Koro therapies bende ang'ini opogore ma bende ichiwo. Nikech wang'ini nitiere therapies mago iwacho ni inyalo mana nyisogi kaka jalony. Kika donje matut. Ya, therapy opogore. Nitiere therapy ma address masul obed normal, masul obed kare, mok ni oyom kata ni otek. Koro nitiere therapy maketo masul bedo ma kare. Nitiere therapy ma keto nyathi bedo moriere, iluongo ni bedo gi right posture in dho ngere, ma bedo moriere. To nitie therapy ma train the milestone kaka nyathi, kumo nyathi, okang' ma nyathi ochope. Ka osechopo age mowinjore obedi, nitiere therapy mimiye, koro itimone mokoro obedogo, mapuonje bedo. Kendo nitiere therapy ma keto nyathi bedo machungo. Ka osechopo okang' mar chung' to pok ochung', nitiere therapy mitimone mochungo. Yeah. Nikech kana timo nonro kotendre kod mano bung'ola, mano mar cerebral palsy. Naneno kan nitiere kod different types of therapies, mago gi dholiech, occupational, physical, speech gi alternative. Samoro nyalo muna nyiso ni koro mgejua ng'i higini occupational, speech, yani therapies kata mana rieyo fuonde makamagi utimo nang'o wacha kanagi ka nyathi pod tin donge ka nyathi pod tin nego bed ni oneno un kaka jogo eko ma bende rieyo fuonde kata mana konyogi koromo nade. Anyalo temo wacho ni kopo nyathi ma pod tin, iyudo ka odil gi occupational therapy mondo okonye obed gi ngimane owuon. Bedo gi ngimane owuon, nyathi ka pod tin, iyudo ka odepend totally kuom mamagi kata kuom ng'ata marite. Koro occupational therapy biro mondo trene owuo piyo, obi obed piyo, obi otim gigene kende kata odhi e cho kende. Mane yudo ka approach occupational therapy. Part of physiotherapy gin bende dakteche molony mag ruecho, lakini gito ging'iyo ni nyathi owuok from point A to B, yani oyudo teko mar chiedho. Koro occupational therapy ka nyathi obedo gi ngimane mare owuon mo ojitegemeane, independent life in English. Then speech therapy na obiro mondo prepare nyathini mondo owuo chon, kik obudh kapok owuoyo, owuo gi sechene ma osepo kama owuoyo. Koro iyudo ka nyathi ka pod en ja dweche achiel kata madhi 4, nyathino nitiere gi types mag speech mowinjore owach, kaka iluongo gi dho ngere ni cooing. Owinjore owach cooing. Koro kapok otimo easy cooing gi, koro speech therapy donjo kanyo, timone speech mondo otim cooing words gi. Koro tok mano yudo ka ochopo dweche 4 to dweche 8, bende nitiere speech madhi kanyo dweche 4 to dweche 8. Kamano step by step, but mano speech therapy, speech specialist ema nyalo wuoye mang'eny. Kama na nikech ang'eni Seth gi Maureen ma en chenro ma bende wajiwe jonyuol kata bende mana ni en chenro ma bende biro achiel kachiel. Ng'eni chenro kamagwa bende ber ka janyuol ma bende neno wa oyudo puonj makare, bende wabede ni waloko ngima ng'at maneno kiny makawuono. Mene ka wadhi nyime gi chenro makama kata mana kapok wakoyu matin, Seth bende biro bedo kinyiswa success stories musebedo godo ahinya kuom nyithindo ma bende nitiere kod ng'ol mar obuongo, mano mar sipi. Ibiro bedo kinyisogi effects kata mana rieyo fuonde kata mana motimo osebedo ka konyo nyithindo gi nade, mosebedo ka wuotho e kinde mamoko. Kapok akoyu matin, Maureen, nitiere wach manyasi ma bende ni wacho mano kotendre kod jonyuol ma bende nitiere kod nyithindo mantiere kod ng'ol. Obed ng'ol moro amora kata mana kopogore kata mana gi cerebral palsy. Why is it important? Ere gimomiyo ni ber ka janyuol manyo janyuol wadgi mantiere koda nyathi mantiere kod kit ng'ol ma entiere koda. Aparo ni mano en thor wach maber ma bende samoro nyalo jiwo godo jonyuol, to bende ginyalo yudo jonyuol makamagi kanye. Nikech nitiere jonyuol moko ma bende samoro luor. Ng'eni kido bopogore. Kido pogore. Gima der gimomiyo acho kamano. Ng'eni jadhier wuotho gi jadhier wadgi. Punda be wuotho gi punda machal kode. Punda ok de wuoth gi zebra. Koro
gima mi awacho kamano ngeni seche ma in gi janyuol ma in nyathini jaigni achiel mare jaigni 5 seche ma shida cha umaki ni yawa kata kaka conversion chako ga chon ka nyathini gi dweche 3 kata 4 mano mar sipini gibe gi converse giriere gimbe giriere koro ingeni gino en gima ken a first time mother nyakibuogi makiga gi buok ne achitami ni yawa nyathina ni kendo tuma ne madwa donjo kuomi kendo chako ire nech gin gacho ga ni oire na nyathi koro wawacho ga ni seche miwuoyo kod wadu manigi shida ma in go cha ingeno dhi sinia oken kamano gini biro ga tapani nyocha daktari poki chopo kamonego no puonji nyathini ochako chon koro ingeni seche go ma odhi jiwi ni tim kamae dhi osiptal kikibed gi nyathino kanyo dhi osiptal mondo otim rok nade omiya ineno to seche mo obro yudo janyuol manigi nyathi ma wania to mare be wania gikia gimora mora gite ineno ema acho ni igachiel man ngat manigi nyathi ma jaigni 5 tangeni jonyuol giherorega kabisa kaka ineno kaka nyamino ma Rosangira ineno en Mombasa lakini opuonjo nyaka jo Mombasa ka Facebook like gini sani jite jonyuol mon owuok ne oko te mon manigi nyithindo gi mar konyo jowetegi koro okapar ni ngato nyalo tambre ngiso wadgi milestone yes nitie jok makit gi richo lakini ngene nitie jonyuol ma samoro kamna mbui kata mna mag Facebook geni mabende wache ma samoro gionge nikech gino mara kata ni communities bende samoro nitie gi riwruoge mopogore mabende ne bende wajiwo gi nikech samoro ngato nigi tinde jomoko onge kata mna smartphone en gi kabambe kata katululu kaka iluongo gi mane gimo message moko ago ne sirikal ero kamano nach barazas baraza kae wangiso gi gani gitimane matek giketnwa kata janyuol manigi nyathi mong'ol nach baraza ka ingeni ka chief yudo weche mang'eny molo kata ka police station koro ingeni ka chief kachacha ma koterne wachcha to chief dhigocho ne one of the parent manigi nyathi machal kamano to seche go ema udhi wuoye maber ineno kata ka kitene rach marom nade okapar ka janyuol manigi nyathi manigi tuo machal kamae nyalo koso jiwo wadgi kata nyalo koso ngiso wadgi ni milestone kaka nyathi ochope kama kaka onyalo konyre erokamano ahinya nekor ngo jongane no ote magi kapoko ko yuma tina medo mana paro nicho medo chwalo ote makamago na lai mago timacho karede ka uchiel no mbui mago ganda mano marwa X Facebook gi YouTube wabiro ni achiel ka chiel jogo komantire kod mbui mar Citizen bende nyalo yudo wakanya mano mbui mar Citizen Digital bende wabiro ni achiel ka chiel okiny makawuono antiere ka gi Seth gi Maureen duto te mabende inyalo penjo ote mora mabende intiere godo adara mar mondo meko yo matin bange abro bedo kaduogi ote ma isebedo ka ioro ote mamoko mabeda no ka donjo ka jomoko wani waloso kotenre kod mental illness oyo okiny makawuono waloso kotenre kod ng'ol mano mar Obuongo mago mag nyithindo ta hinya wamenyo mano mar cerebral palsy ka bendo wang'eni ma dwe mar adek chintari 25 piny ngima jahingo odiochieng mano mar puonj oganda kotenre kod tuo mar ng'ol mar Obuongo mano mar cerebral palsy koro ken mental illness molose nikita no ka thotu osebedo ka oro ote kotenre kod mano akayo matin aduo kod ote misibedo kioro Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Ikrine nyero ma okru.
Riwri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. TWAK gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakoro magajuang sukus kamwati memana kama. Kite mana Ngoma Owake. Nyinga en Papa Weekend. Tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 Odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ana miela miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketho wiya. Makinungo. Tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Tira gamuna medalau hasei kurama hane dalau utasei kur era nungina nenie tutizana na mama Jong waduogo e okang' mar ariyo pod wamedo dhi nyime kod puonji kotenre kod ng'ola mano mar obwongo ahinya mago mag nyithindo mosebedo kinyuolo kod tuoche makamagi kanyakla kod mago mabende samoro yudo tuoche makamagi ka bende gidongo. Nanyisi mar mondo biornwa ote abiro bedo kasomo gi achiel kachiel. Apar ni wantiere kod thuolo matin dakika 20 mar mondo bi watiek twak makama. Kinyalo ketina moko kuom ote mabende osedonjo mar mondo mi asom. Maureen kanyakla kod Seth biro yudo thuolo mano mar duoko. Aneno Felix wacho ni ipenjo ni be unyalo konyo e tuo mar anxiety kata panic disorder nikech adwaro therapy to kaka dayuda onge nikech kama antiere. Wacho ni ntiere chemelel. Haya mano Maureen kata Seth biro bedo ka yango ni fonono ni ginyalo. Morisa nyango wacho ni winjo akintiere nyakach. Penjo en ni ng'ol en tuo mar kodhi kose en tuo masieko. Aparo no penjo kaponono ni en genes ikele kaluwore kod genetic. Aya Awilo di luo kingpin. Iwacho ni ineno wakintiere Nairobi
Wacho ni intiere twak makawuono. Wacho ni donjo kare. Ng'ol mar obuongo en tuo marach sana kendo chando ji mang'eny. Gino mara ni ok apa ni choch ni nitiere ka. Aparo ni en mar nyathi ma bendi lose ok mar joma dongo kata na mental disorder. Immaculate wacho ni en riyo fuonde mag ang'owa. Aya Seth. Okong'unda chak kodi nikech in jalony e weche mag riyo fuonde mag nyithindo. Koro gin riyo fuonde mag ang'owa morie nikech wageni fuonde bende ng'eny ne nyithindo kaluwore kod ote mi Immaculate oro. Okay. Immaculate fuonde en fuonde mag dendi tetete iyudo ka obed affected. Brain en ga engine mar dhano. Kopo ni ohinyore tiyudo ka fuonde ni bendo ohinyore te, yani ok ti maler kaka owinjore oti. Koro fuonde ni bedo ka tek, kirieyo to tek kata yom moro ma yom kabisa. Koro rieyo fuonde ni tetete mondo oti kaka owinjore fuondi oti. Nano ka janno maro Felix bin na penyo ni be unyalo konyo tuo mar anxiety kata panic disorder gino mara no kulonyi weche go koso dwa Maureen de duoke donke anxiety unless manaka odhi e Facebook page mar nyako moro miluongo ni Caroline Kisunge. Caroline Kisunge ni nyako ma nyaluo onyalo konyo gi wachno. Olonyi weche mag anxiety gi. Onyalo ng'eyo wachno maber. Kata anxiety obedo classified gi DMS5 under psychiatric disorder. So en gima bedo diagnosed iyude kapo at early life of life. I mean early stages of life. Koro iyudo ka mostly diagnosis bedo itimo gi psychiatric doctor. Okinya bukore abuka ni ng'ato nigi anxiety koro isemiye anxiety gi panic disorder. Mano dwaro ni dhi e mental health hospital ibedo diagnosed, ibedo manage en gi yedhe mimiyi mondo manage gi marumi. Erokamano ahinya Felix gino mara ni winja paro mabedo chuni kanyo gi Maureen kanyakla kod Felix. Sapoko teko twak makama Maureen gi Felix bende ber kwa twak ikotenre kod achiedh nade mano motenre kod stigma kata mana akwede. Nikech nyithindo kan tire kod tuoche mag obuongo kata mana ng'ol moro amora wajaneno akwede. Maureen wacho ni un kaka kata mana riwruok mabedo wuoke. Usebedo kuwuotho dhot ka dhot, usebedo kuromo kod mine makamagi kata mana wuone makamagi. Waloso ne kotenre kod iluongo nang'o stigma kata akwede mabende biro godo. Akwede to ng'eny. Mano kwa wuonre to akwede ng'eny sana kuom mon. Akwede ng'eny sana kuom mon. Koro wang'iso gani. Ng'ami ni mon to nyathi en mar mama gi baba. Nikech mano bende inyiswa kata mana kapo nono ni grube makamagi mine kende manitiere. Koso wuone bende nitiere. Nikech osemiyo cases mag mine ma samoro we gi nyithindo mantiere kod achiedh nade makamagi. Wuone ringo we kata keny. Nitie wuone lakini awach ni like it is 1%. Not fully, it's 1% achiel kamae. Na chiyudo ni mostly wacho gani tuo ni wakor gi mama, oko wakor gi baba. To ma tuo ma sieka. Ok tuo ni en mar gimonyuol go ng'ato, en tuo ma sieko. Koro iwinjo ka ing'isi niya, nyathi ok mara, in dhi many wuon nyathi. Tineno, iyudo kata ka en nyathi mokwongo kata mostly ng'eno gimako ga nyithindo mokwongo kata nyathi mogik. Wacho ni korwa unge koda. Korwa wan pok nonyolo nyathi machal kama. Wach marach ahinya. Kwanza ne chuo. Kaso mon be yudo ga mon makoro stigma ochwado kabisa. Koro enoneno ga niya, owene dichuogno nyathi to dhi. Ovich kuom mon der ng'iso ni mano ok tim maber. Na seche miwe nyathini to idhi kamoro kendo okendi, ng'eni pod in mana gi shida cha. Okang' ni par mondo idhi klinik. Pod ibro mana pod case no bro timre to kalemne ni otimre lakini ok ber mondo miyo ng'ama miyo we nyathine. To wuone ahinya bende adwa ni wuone be daer kono gi gini ok en gaero ng'ato na seche muriwru nudwa konyo nyathini. Seche ma baba nitie to mama nitie paro moro kaso nitie mijing'o na seche ma feel ni an piny mogik
ingeni at least unyalo horu ngato nyalo jiwo wadgi mang'is wadgi ni it is not the end of the world nyathiwa ni bro bedo mana maber walu kaka dakteche wacho to kaka iwacho ne wach gini to seche miwacho ni nyathi ok maracha ingeni mano double stigma nachtami ni yawa kwani an manya kwani an to nanyuol gi nga to chutho ingeni ma wuon nyathi momiyo wuone daher nyiso gin okonego ni utimo gima kamano 97% of single women in Kenya are single women manigi nyithindo manigi disability ma jok ma wuonegi kata chuogi oyie mondo miyo oritnegi gibed gi nyithindo go nyis Nyasaye ni erokamano nach onge nga iwinjo ga ni anok jomoko gomba to ok ni nyithindo gi bende gin nyithindo ma bende nyalo riti ko ritgi yo makare emomiyo nokinyi makawuono an kodu Seth gi Maureen mar mondo mi ojiw jonyuola mantiere kod nyithindo ma dibed ni ng'ol mopogore opogore wuono duchi makawuono donje kata na grube makamagi kik bed ni miyo kende madonje grube makamagi in bende ing'e ni chal mar nyathini nyalo riti yo machal nade donge nikech jonyuol ka gin ariyo kapo nono ni wuonegi ngima kokotho nego bed ni ka utinga mano mar to nyathi bende one kata mna moro ne ni ohere donge kata mna ntiere mine ma bende sibido ka jwango nyithindo makamagi jonyuol ma bende jwango nyithindo mantiere kod ng'ol ne ni waritigi kendo amigi hera to ginero ma bende anasa neno ga nyithindo mantiere kod ng'ol mopogore gin johera gin nyithindo moherore gi wegi to gihero ji Seth ang'eno dongi matin dakika 10 mar mondo mwatiek twak makama na penji kotende kod success stories ma bende untiere godo mago mag ruecho nyithindo makoro usebedo kurwayo ka janyuol usebedo katero gi therapies mopogore opogore ma bende koro gi nyithindo modongo makare ma bende somo mana kaka jowetegi okay gima iluongo ni CP kata ng'ol mar obuongo ni nigiga gi success story biro ga kopo ni early intervention otimore yani manyo thieth piyo otimore iyudo ka nyathi mochak rwaka pod en jadweche matin iyudo ka gikone obiro wuotho kendo dhi sikul osomo mana kaka bende ji moko gibedo daktari gibedo lawyers mana kaka jok moko lakini mo okete ot ma ok dhi e therapy iyudo ka gin gi kwamo kaka ng'at man gi ng'ol mar obuongo kamano samoro nyalo wacho ni therapy bende samoro nengo ne tek ing'eni nengo bende biro go samoro nyisgi to therapies makamagi nyalo yud kanye nikech ing'eni mago be emoko kuom weche ma bende samoro nyalo mono ng'ato ni therapy yawa gina na onge pesa yawa an pokna aonge tamna tich matimo nyalo mana golo doke iti okay therapy government hospital en ga nono onge gimichulo kata matin lakini kopo ni dhi private man to nyaka ichula according to private kaka gichajo but government hospital ka nyathini en below 5 years therapy bedo ga nono onge gimichulo kata matin nyaka nyathi itimo ni therapy nyaka gikone owuothi obeda ng'at makare makoro nyakoro mgajwangi winjo therapies makamago gin nono magi ute magi thieth mago mag piny owacho public hospitals koro ber mar mondo bende ber kana ka gitero nyithindo gi bende clinic dika kinde mar mondo meng'egi donge Maureen paro man ma bende nyalo medo kotende kod therapies makamago therapies go Sani National Council mar Kenya ne giwacho ni gidhi timo gi nono nitie chenro ma jatendwa Awino ochung'e ma temo push mondo miyo otim gi atima nono nyaka milestone ma nyathi nyalo chope koro sani therapies go ng'ato nyalo dhi e PDK ni Westland jok mani Kayole unyalo dhi Mama Lucy jok moko nyalo dhi Kenyatta jok moko nyalo dhi Mbagathi bora ni en facility mar sirikal ibro konyi ibro yudo konye nono ntiere ote moro kama bende aneno ka janeno marwa oro kata kamano kunyiso nyinge wacho ni be skul ginego to ni kanye gin gi skunde to mondo miyo nyathi oter skul mokwongo nyaka dhi gimoro miluongo ni assessment koro assessment no itimo ga kise nitiere Kasarani mano bure Nairobi ka hangeni nitiere badgi e gwenge mopogore badgi be nitie e gwenge mopogore lakini kopo ni en gi Nairobi idhi Kise itimo ne nyathi education assessment kose timne education assessment koro daktari chema dhi ng'isi ni nyathini onego ni tere normal school
kata nyathini onego ni tere special school nyithindo duto mitere special school moko dhi normal school ok duto te mabende tiere special school donge moko dhi normal school bende kan mana kaka Seth bende nosewacho adara mar mondo miatiek chenro makama to kwatieko chenro makama Seth wachni mogik ni nyakwaro mga juang ne samoro janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod ng'ol obed kata mano mar cerebral palsy obed autism e kinde mamoko ote mar mogik mar jip debedang. Okay, nyikwara mga juang anyalo wacho ni cerebral palsy en gima inyalo geng'o. Inyalo geng'o kapok ochoponi. Koponi ibedo imako ich dhi osiptal mapiyo piyo mondo ogeng'ni bedo gi cerebral palsy. Oro cerebral palsy kikune ni en gima ringo e remo mar anyuola moro. Cerebral palsy en gima biro kaka accident. Koro en gima inyalo geng' piyo piyo koponi ibiro e osiptal okonyi osiptal maber okonyi. Yeah. Erokamano ahinya. To bende nitiere jal mabende nakwayo namba ni bende inyalo in mana thuolo mar miyo gene kech konyo bende samoro inyalo mana yango ne nyikwara mga juang mabende samoro de dwar reyo fuonde mag nyathi hotero kanye kinde mamoko. Okay, namba na an ga ondika gi sirikal ma Nairobi ka Nairobi City County. So namba na en ga 0712 822 739. Mano namba mabende ginyalo yudi godo. Yeah, mano namba miyuda godo. Giler ne chied nade mopogore opogore. Koro nyakwara mga juang yudo namba mar Seth Wasongo Odhiambo en jalony e weche mag riyo fuonde. Mago gi dho ngere luongoru ni gi dho ngere en occupational therapist. Occupational therapist. Tang'eni nitiere occupational to nitiere speech therapy e kinde mamoko donge tiegruok mar opogore opogore. Erokamano ahinya Maureen ka thuolo pok mayowa wachni mogik debed ang'o ne janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod ng'ol moro amora kata bed no kiny makawuono nwalosi mar sipi. Okay, an gima daher jiwogi kik lose hope to wan kanyakla e wuodhni to koponi ineno kotek ahinya inyalo luwowa e mbuiwa mar Neuro Kids Warriors Organization. Nitie namba mibrogo kanyo to wabro neno kaka wanyalo konyre, lakini don't lose hope. Don't lose hope. The race is still on until we make it to the point. Team warriors, they never lose hope. They normally run until the race is over, which okawachni over kumini ati nyathi otho hapana. There's progress after that. Koro atemo jionia kikuluzo kujanyuol an ben mana janyuol kaka un. Koro seche mwatiegre kamoro achiel onge lose hope. We are not losing hope. We are not losing hope at all. And don't lose hope. Kimedne gi jogo ek mabende dwaro riwore kod grube mopogore opogore grube mabende nitiere kata e mbui. Jogo made bedni dwaro riwre gi grube go. Riwre uru idhi doda kineno nitie group moro manitie gi anything to do with nyathi mong'ol. Daher jiwi ni dhia ati follow. Kane ma ji penjo ga penjo kane ema inyalo yudo nyaka dakteche na thoth grube wagi nigi dakteche. Koro ing'eni kanye ma daktari dhi ng'isi ni gini timo kamae. Thoth grube nigi dakteche to jok ma ang'eni piny olony lakini nitie jok ma be onge gi lakini ginyalo winjo kata e radio donge. Kineno kotek ahinya inyalo dhi ka chiefs ong'eyo ng'at manyalo ori ire mondo miyo okonyi. Erokamano ahinya to karamna ne jonyuol mabende ne chenro makama bende wang'eni ng'ola mano mar obuongo bende opogore opogore nitiere autism, cerebral palsy e kinde mamoko. Anda jiwi mar mondo mi ter nyathini mar mondo mi oyang ni ma en ng'ol machal nade nikech wang'eni dongo ka bende opogore. Nitiere nyithindo mabende nitiere gi delayed speech, delayed milestone mano ok nyis ni mano bende en ng'ol. Samoro en mana kido mano mar nyathi donge. Koro magi nego bed ni yango mana gi lakteche kapok thieth ochako. Donge to bende jonyuol duto te wang'eni ting' mar nyathi en marwa wuoro miyo. Wateme joma chuo wateme wadonje grube makamagi mar mondo mi wakony mine nikech pek bende nitiere rito nyithindo mantiere kod ng'ol nikech neno ni ng'ata achiel intiere kod ting' mathoth en pek okoyote imiyo mana ijiwo mana chunyi nach kokijiwo chunyi to nyathicha be hinyo mbele kachacha. Maureen agoni erokamano in kanyakla kod Seth mano mar mondo kiny makawuono koso nitiere watieko an gi wach daher rwako tarik 25 wantiere gi 1 kilometer walk Mama Lucy Kibaki
wabro bedo gi nyasi mar World Cerebral Palsy. Migi namba piyo piyo ne jogo arwako ute number 9 kaka nang'iso gi gimanyo e mbui gidhi yudo Neuro Kids Warriors Organization gidhi yudo namba wakani mana kanyo. Erokamano ahinya. Agolo erokamano ahinya kuom puonj makare mochiwo ne Nyikwaram Gajwango kiny makawuono kaluwore kod ng'ola mano mar Obuongo. Nyakwaram Gajwango seche oseringo dakika 20 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mar twak marwa okinyi makawuono e chenro mar Opiny mabiro en chenro mar tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta. Kik idhi mabora. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of Africa.